Peters ganyi. Okay. Okora kaide ni baba. Manyi na miso tongo no endo yona WhatsApp. Iluonge ni Cynthia Nyagina. Onyalo dhi adhiya kanyo YouTube kanyo ero. To ng'e thong no luonge kanyo ni Cynthia Nyagina. Atinde no kutija maru loro tome WhatsApp. An bago thong. Ngawe masito ba. Edwa ngawe matini. Wana mwenye Peters okija kona da. Ingama ja kanisa. Harrison Markianja. O Harrison Kuyo. Ma Harrison mano Markianja. Koni mtumbi no. Omiyo paro gik mang'eny. Ng'eni Harrison no ng'eni were Catholic. Okay. Nitiere wach moro ma bende nitie ndiko moro. Java nimbe isiko ikero ko wach gi ndiko. Kawuono bende adwani teorie moma. Ndiko mane mondik ni okuong dhako machuno chwore gi luok ndalo ma piny otimo luoch. Mano ndiko donge. Se somo no ni okuongo gochne dano oko. Okuongo Gochne dano oko. Okuongo dhako machuno. Yawa mano neno jachien gi wange. Yawa mose neno jachien. Mago osiepe ga mose neno jachien gi wange kama. Okuong dhako machuno chwore gi luok ndalo luoch. Alo. Mago Meme lango. Yo mama ne mo magi ni ko. Alwe ngato ndiko no. Mi penje jaban. En mobere ndiko. Ni en ndiko mane? Mo wacho niya. Okuong dhako machuno chwore gi luok ndalo ma piny otimo luoch. Ni ndiko donge. Adier. Okawuon. Makoro gonyo ni wuonda. Owuonda mopenja penjo man chwanya kodi. Nang'eyo niya. Andiko mantie takuni. Mano to pok ayudo. Ba nitie jomoko bane wacho ni kia ni ene akia ni ngeche. Jomoko ni ene to ibi isewinjo furunu mandiko ni. Asewinjo. To kane iwacho kamano ndikeno. Adhi ayudo ka ginonge. Yudo ka ginonge. Ni wacho ni ngeche 19. Ngeche 19 kuo e wach maluok. Apoka winjo. No. They send me running. By the way, since Corona started, nitie osiepe ga moko makano se loko pat gito ga choke sumu. Nyaka ne ka fiu donji. Osiepe go dok e dholuo. Kinya golo list. Number 1. Ang'e. Owuok ofunyu. List ber. Kinya miu list mar osiepe ga par. Mana we winjo kisungu kuomgi kapok Corona nodonjo. Kinya golo list no. Manyiso ni nitie gima mana miyo giwacho Kisumu. Nitie gima kane gitiyo ga tiani Kisumu ma giwacho mako dhogi. Gitie nyaka siwe kaka yero ma wana dada. Ma be agio godo. Ma wacho Kisumu se tiu. List biro. Wadwani mondo wadonje hekalu.